Nyakwaramunga juang machiegni. Ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga koro wuok oko motegno ka okwedo duoko manyolandi gi jakom duol matao yiero pacho ka IBC mano ayango William Ruto kaka jaloch yiero mar jolart kom ten piny Kenya. Raila oyango ni okenge nitiere mag neno ni ratiro yudre bang' duoko no ma owacho ni nyogol e yor mibadhi kendo ma ok oluwore gi dwaro mar chike ma pacho ka. Sharon Ong'ao nigi ler mathoth. Bangling kumdala chiel bang jakom mar IBC Wafula Chebukati lando duoko mar lemo mar ten piny Kenya, jatendri rok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga koro golo duonde kendo kwedo duoko no manyo yango William Ruto kaka jaloch. Azimio la Umoja One Kenya and the nation at large was shocked yesterday to learn that Mr. Chebukati alone decided to pronounce himself on the supposed winner of the 2022 presidential elections. Mr. Chebukati's announcement purporting to announce a winner is a nullity. We totally and without reservations reject the presidential results announced yesterday by Mr. Chebukati. Odinga manetwa ko jopinye karomo mar KCC bure Nairobi ose Wafula Chebukati ne okoluo pende chike mapachoka iko kendo lando duoko no. Owacho ni okenge moko nitie ma IBC okao mamayo jopinye ratiro margi. Kamago otingo kodoka chenro mar kwano ombulu kod riwo ombulu go machwe land jaloch. The Constitution and our laws are clear about how the IBC should conduct its business. There's no more important role for the IBC than the conduct, transmission, and tallying of the presidential election. The chairperson and a tiny minority of commissioners have no legal authority to take weighty decisions and proclaim them as the rulings of the IBC. Ewi pogruok e kind commissioners mag IBC, Raila wacho ni oken ratiro mondo Chebukati ne land duoko mar yiero ma ok onywando commissioners duto. 4 of the 7 protested Mr. Chebukati's actions. But Mr. Chebukati, whose mind appeared made up, did not entertain any discussion of the results. Kata odoko ni Raila okofulo elela ni riwruok mar Azimio la Umoja chwalo ng'ur margi e doho. Olieko ni gidhi neno ni ratiro oyudore ne johera maggi kod jo Kenya duto. Figures announced by Mr. Chebukati are null and void. I do not want to fully address our strategies going forward, but suffice it to note that we will be pursuing all constitutional and legal options available to us. Katapedi Raila Odinga ne okwedo duoko mabende nochiw kod duol mar IBC odiochieng' manyoro. Koni makende ne Uganda mapacho kaendi en mar mondo med nyayo kwe. Kata kamano osingo ni chik biro kawo kore. Sharon Ong'ao, Ramogi TV, Nairobi.